Ni kendo nyakwara Ramogi juang etielo mogi ketwak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono erokamano inya kuom bedo kodwa nyaka gisani e kinde mwadhi mbele kod twak marwa metwalo ote magi abotemo mar mondo mi asom gi etielo mogi kawadhi kawatieko twak marwa kinyi makawuono kawadhi mbele kod twak marwa Peter Agoro nyaka sane ja ugai marubila mano Douglas Kanja kachiel koda jaten DCI ginto ka utudore koda tich margi uwuono winjo be ni gitimo ang'o ahinya nyako tudore koda nono gigo mosebedo ka timore e tesende mag obila mopogore opogore jo mosebedo ka inego nikech mokwongo ne waneno ka ogai mar obila Douglas Kanja ne manogolo statement ni Alberto Juanga ne onegore uwuona e tesende obila bang'e to ka bero sewuok wacho ni oyo bero ogolo gima chalo kamae matende ni noyudo hinyruok ne otho kaluwore kod hinyruok manoyudo e tesende obila. National Police Service nitie internal affairs ma gin giwegi onego ka sama gimoro aina ni timore gin nonego bene gimbe gikonyo investigators timo tijgi without any interference, but from where I stand Kanja en owuon otemo mislead jopiny nikech statement manosom nogol e office IG matiende jatend police jomatindo gi timo mana en wacho ne recho chako top gi e wich koro kotop gi e wich koro joma ne piny gi gin giluwo mana gima timore nikech ging'ene jotend gi mamalo onge gima timo e yore mag rito ratich oganda nikech wang'eyo kata nyaka ne Kanja bed IG weche mag violations of human right osebede Kenya kama ng'eny ma iwinjo ne ng'ato extrajudicial killings gi ng'eny to ng'ama nonego bedo in the forefront en IG en mana nego kaka nobiro kacha to nong'iyo reforms nong'iyo ne to ng'at manowuok cha nowuok nang'o to jopiny ne nigi kwayo mage mano miyo ka jensi no dhi e protest no chuno ne ng'ani mondo wuok kaluwore gi kaka noneg kijende gi gik mate mano waneno ne asat now Kanja pok otiyo tije mowinjore nikech pok wanene any serious reforms in National Police Service including weche mag corruption. In fact gima kansa manie police service ka en corruption nikech sani kata kiwuotho obed traffic police officers obed kata kidhi tera complaint police station okinyal ndiko statement sani ma police okokwayi asoya koro king'iyo gi kaka jopiny bere let nitie community policing onego bene giketo mondo mi build trust between the people and the National Police Service mano as at now Kanja poko timo king'iyo sani pod nitie sigu to sigu ne pod omedo mana nyare jopiny sani koro neno ni wasik gi mokwongo moingo kata mana jakuo en police nikech police ni ema komake to tere court police ni nege to police ni ema kata ka ng'ato omae gire moro to dhi ndiko statement station mar obila to police ni pod kwaye pesa koro magi gik monego beno waketo wang'ene ere kaka Kanja as the head of National Police Service ere kaka no nyalo keto reforms mondo mi kaka jopiny relate gobila siguni wanyalo duoko piny nang ere kaka jopiny kod obila nyalo participate e weche mag reduction of crime nikech we are in a society to society ji opogore sama gigi timore to un police usabedo kaka enemy mag jopiny dwaro obila matiyo yo machalo nade Agoro jopiny dwaro obila matiyo korito ratiro mar oganda koro ratiro mar oganda gi gine bill of rights but in right to life in right to dig in fact the cornerstone of bill of rights is dignity maneno bila samora moro momaki to you must be treated with the dignity imaki yo maber titeri e do ma ok ni tibedo torture. In fact gimane wa nyerma golo confession to wacho net no ngise mondo torture in itself is a criminal offense. Police onego bene treat dhano kod utu ong'iyo ne ma en dhano what treat e yo marito dignity mare once ne mano is done modongi wenyalo wuoye